Erokamano Nyakaramogi kuom miya thuolo mari e thuolo ni ma wan bende waikore Ramogi TV mar kelo ni weche manyien ma ka gi kacha. Machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Od bura mamalo ochako chenro mar piedho jogoro mongirore 14 manowal gi jatend piny William Ruto. Maerie kaka chenro no dhi nyime. Freedom is actually enshrined in our constitution. If you look at chapter 1 under the rights, basic rights, so access to information, media freedom, and also free expression are actually guaranteed in the constitution. Those are among the protected clauses in the constitution. No one can touch them. And the way it was framed is that, in fact, if there's any intervention, it's actually around safeguarding national interests, security, and all that. So just from the onset, Honorable Bensouda, my approach will actually be, first of all, refer to the Constitution, refer to the law, and ensure that that law and Constitution is actually being respected by both the government agencies and the media operators. Number two, where there could be issues operational, my approach will actually be engagement, so that if they're free, they should say what they want, but there is also freedom with accountability. Most importantly is that we have to get a new framework of engaging with the health workforce. I believe that one of the challenges has been the dialogue mechanism. And in the dialogue mechanism, again, my experience is that we established the committees, or basically the committees at both the hospital and at the county level and also at the national levels to look at the implementation of the CBA. And those committees were fairly prescriptive in the membership, but they were also fairly prescriptive in the things that they were supposed to do. At the county level, for example, we expected the county secretary, the chief officer health, chief officer finance, human resources for health director, together with the union leadership at the county level, to sit every 3 months, to tease out the issues, to classify the issues, if they are policy issues, if they are administrative issues, if they are finance issues, so that then they can be sorted in that manner. Jotelo mopogore mag siasa e Thurka ochiwo pachgi kaluwore gi meto mar kinde mag dayo dho jok madwaro lemo e duol mar yiero IBC gi ndalo 14. Jaod bura Silvanus Osoro wacho ni thuolo momedino dhi chiwo thuolo na put mar yiero jok ma olap dhogi ndong e kombego mar tieko dayo dhogi mondo mi gichwal ripot makare ne jatend piny. Nowacho ni Jose Kalonzo Musyoka onge gi thoche e weche mag Ariyo kod abiriyo. Senator IBC si ataenda tu interview na atakuwa interviewed, marks itatolewa, itakuwa in public, tujue ni yake na nani. Tuache tu kukua dunia ya kucomplain tu kila saa. Hata hii extension ambayo tumepanga ya wiki mbili haiko kusuluhisha hiyo maneno, ni kupatia hii team time, kwa sababu wale wengine wamebaki bado ni wengi, ndio waweze kucomplete report yote, because election in Kenya is very emotive. Lakini sasa wewe ukisikia lawama ama complain ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sasa ndio unaanza kujua mheshimiwa Kalonzo amekuwa akicomplain kutoka 2007. Kama hiyo itakuwa hivyo, basi hiyo panel iseme namna hiyo, waweke advertisement tena, tuone itakuwa namna gani. Kwa hivyo tuseme, wakati kuna vyama, tunauliza tu vyama vyote vihusishwe. Yaani kuwe watu wakikaa wakiongea, tuhakikisha kama kuna mahali popote kuna shida kidogo imetatuliwa. Gikone to winjruok obede kind johala machiro machichwa e kaunti ma Kisumo bang' doho golo chik mar keto winjruok makare wi ywaruok e wi stalls mag ohala. Maeri biro bang' johala maromo 31 chwalo ng'ur e doho ma Kisumo mar pingo pok mar stonde mag ohala e chiro no. Kane oloso e kinde winjruok makamano, jalup maneja mar boma ma Kisumo Charles Omolo noyango ni bang' winjruokno gidhi neno ni johala duto machichwa oyudo kuonde loko maonge akwede. Nyocha ne watimo reorganization chiro ma nitie stalls manokao omi johala mamoko. Ma johala manokao kuom gigo nodhi e court. Kane wasa e court, the court no refer to mediation. Watimo mediation ma wawinjore ni kuom johala 31
mane obedo affected nyaka bed verified in the public. Gimwatimo kawuono ni ne en verification mag johala manobedo affected manodhi e court. Tok verification ne wawinjore ni ja ohala moro amora mwanwang'o ne johala mane genuine, wabro miyo kama loke ohala. Amor kawuono nikech johala oseta free. Tieko midhiero makama mosebedo ka medore piny mar Wethurka. Korka kore jalup ogai mar obila Eliud Lagat oyango okenge mowinjore obila kawe buche makamago, kowacho ni thoth buche makamago kosebedo ka chopo e nyim doho. Jokanyo e sekta mar kedo gi lwenje makit chwech bende nopako mokalo puonj makamano. It's a really noble program to have police officers because they are the very first contact point to the survivors or the victims of gender-based violence. So the training that has been given to them, I believe, will go a long way in supporting the victims or the survivors to access justice and the support that they need. The year after, which is April 2024 to March 2025, we supported 3,403 survivors, with 112 being teenage pregnancies. Out of course, 95, 34 of them were with disabilities. And out of these 2,550 actually referred by the police to us. We in the National Police Service are now taking a robust program to make sure that the gender-based desks are isolated from the normal areas of police operations. And at the same time, of course, train officers to handle these victims in a manner that confidentiality takes precedent in whatever they are doing. Chenro mar medo bero ndiko oganda e bwo okumba manyien mar thieth SHA medo mako mach e kaunti ma Elgeyo Marakwet ka jotelo ma alworano lando injili mar ber ndikruok e okumba manyien ma bende oseyudo kwetno. Jagoro mongirore e migawo mar thieth mawuok Harry Kimtai nonyiso ber mar keto sekta mar thieth e bwo lony manyasani e ute mag thieth ma Thurka. Nowacho ni kokalo kuom teknolojia, ute mag thieth nyalo kano nonro kendo oro kwayo mar chudo mag thieth e yo mahuyanga. Kama eri biro duoko chien deko mosegabedo e kinde mokalo. Jachiw paro e yore mag uchumi ne jatend piny Moses Kuria bende nowacho ni e kinde mokalo ute mag thieth ne kale matek kaluwore gi kwan matin ma jok manondikore, kowacho kata kamano ni gie sani osiptande manigi kwan mamalo mag jotuo mondikore sani yudo chudo mapiyo. This county. So this will be among the top 10 counties that we have identified for digitization. But the entire process of digitization across the country is going to be completed by the 1st of October, when we shall be celebrating the first anniversary of SHA rollout. The biggest winner of SHA is public hospitals. In the past, NHIF was benefiting private hospitals. There are no private hospitals in Elgeyo Marakwet. 95% are public hospitals. Since November until now, these facilities have received 75 million shillings with 45% registration, which has also helped that number. It's a very big achievement. I'm really, even the counties that are ahead of Elgeyo Marakwet, they are much better in terms of infrastructure and all that. So given the challenges, and now with what we have given them today in terms of devices, I am very certain that Elgeyo Marakwet will be the center of excellence for universal health care and for Taifa Care. Jal moro nowito ngimane kadak ma Kayole bang' kuot andiwo gino michich ni ema nokelo thone. Kaka jafwambo maro Anthony Achayo lero, jodak ma kono oseo obila kuom nindo e tijgi ka gikwayo sirikal mondo okonygi e tieko ohala ma kamano e alworano. Kaka kar uso kuong' moro e kar dak ma Kayole chalo, jokuot andiwo mere konggi gino monyoso chongegi ma ok ginyal kata wuotho. Komachielo, apisas mag obila lawre gi jotimo ohalano e bunge makono, gino machalo mana tuk paka go yieyo. Jodak makono lero ne andi yedhe mamero jigo
Ahinya to kong'o e gwengego ok en gino mochakre sani, ka gino makoro mako dhogi en ni kong'o koro kelo lal mar ngima oganda. Kijana wetu ameweza kukufa, ni kijana mdogo sana anaitwa Mwangi. Kijana ni wa mtoto mmoja, na venye ameaga hivyo ameacha wazazi wake na stress. Na ukiangalia watoto kama hao wanakufa kwa hiari ya pombe, mtu at his own benefit. Kazi yake ni kumaliza kizazi kijacho. Tumejaribu kupigana na pombe, tunajaribu tukishikana na polisi na chief, tunajaribu kupigana na hii pombe. Lakini sasa imefika mahali mpaka watoto wetu wanakufa. Juguna lero kaka gisatemo chwalo ywak gine tenda rita makono. To kata kamano, ywak gi osebedo kakalo mana kayamo. Makadara ni bure. Wacha niseme tu hiyo ya ukweli. Mtu unamshika na lita 20 za pombe anaenda anatoka na 500. What is that? Anakuja na anasema hakuna kitu mmemfanyia na ataendelea kuuza. Anaendelea kuuza. Kesho yake anashikwa anaenda anatoka na ngiri moja. Huyo mtu unaona kama kuna kitu anafanywa. Yango reni jalmano wito ngimane gwenge makono. E kinde mokalo nen jawala e kardak makono. Kapok no donje kong'o makoro ka ngimane no. Na ni kijana hapa chini, ni kijana tumelea, ni kijana tumejua akiwa mdogo. Amewekewa mpaka biashara hapa, lakini akaingilia pombe kigafra tu, mtu alikuwa mzima tu hivyo. Damaris bendo chayo bila kachiel gido makono. Ka bendo lero kaka jogo momaki, katimo and kong'ono, e kardak makono, osabedo kiweyo bangolo mit bilie. Ni vizuri hata koti zetu ziangaliwe. Serikali tuangalie hata hizo makoti zetu. Wanakuwa wanaenda wanahongwa, wanakuwa compromised. So hakuna hatua mtu anaweza chukuliwa. Ama tuambiwe ni wapi tutakuwa tunapeleka watu wa pombe. Ama hiyo sheria ya mtu apigwe fine. Kama ni mtu wa pombe ama wa bangi, si itolewe. Jodak gokoro kwayo serikali mondo konygi tieko andi yedhe mamero ji e gwenge makono. Gino mosabedo karo chongi manyithindgi. Antonia Chayo, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Borabu manie tong mar counties ma Nyamira gi Bomet ywago rochruok mar arita e gwengego monya gi medruok mar kuo jamni. Kane gitwak e kinde ik moro e gwenge ma Manga mayudore kach ng'od bura ma Borabu, jotelo makono ywago onge mar nyamburko mar apisa mag obila manyalo konyogi e chwalo arita e gwengego. Ne gikwayo sirikal mamalo mondo donjre wachno, ka bende giseo doho ma Keroka kuom koso kawo okang' ne achije mag kuo mochwal e dohono. Jodak makono bende okwa mondo mi oti machiegni go obila kaka yo achiel mar neno ni kuo makamago dok chien. Kuna ng'ombe tulipata pande ile, ng'ombe 2 tukapata na wezi 2, tukawapiga picha. Ng'ombe imepatikana kwako, shika ng'ombe yako, piga picha. Tukawaleta mpaka Keroka. Prosecutor yuko hapo anasema I cannot charge them because mmeandika with others. Wenda mtafute wale others ndio ni charge hawa. Hiyo ni haki kweli? No. The government must be responsible and be sensitive to our cries of cattle theft. The people of Borabu are crying. Of course, we do not have a vehicle here because when vehicles are there, it is easier for the officers to patrol. If one has been written off, we need another one. We need to be given a vehicle. We also need those who have been arrested. They should be prosecuted. Where is the prosecutor doing what he is doing now? We cannot allow that. Petronila Havahali e jaloch manyien e tugo mar go punda kokale shabiki.com cheno maji omoshe na Shabiti Jet X. Petronila Havahali modak Juja e kaunti ma Nairobi noloyo omenda maromo 250. Petronila notiyo go omenda maromo $50 kende mochwe yudo loch no kolero no biro tiyo gode ya ohala mar dusruok kata saloon. Maromo $2 million en omenda mibiro lo kokale ji omoshe na Shabiti Jet X ka ji 10 ma apgi olware tok tugo no yudo silingana 50 pile ka pile. I was a student at JKUAT. I completed last year, and then I began doing academic writing. Na follow Shabiki on their social media handles. Hapo ndo niliona hiyo promotion ya Ziomoshe na ZX. Mimi nili place bet na 50 bob.
and then nikangoja hadi multiplier ipande ikafika 1200 na nikakuwa the highest multiplier. Hiyo do nataka, nimefikiria vitu mob, but kitu yenye nimeona itawak ni nataka kuanzisha a cosmetics shop. Ya juu hiyo najua itashika haraka. Na wasiseme ni game ya maboys, kila mtu anaweza shinda. Kama mimi ni dem na nimeshinda, sasa dem mwingine ni nani? Gol makende manowuok kuom jatugo Enzo Fernandez